Wadhi Kisumu, menyo dhi nyime ne ringre jolupo ariyo mapok oyudi bang' masira mane otimore ei nam Lolwe e sub-county Maseme e kaunti ma Kisumu. Yamo mapek nyogoyo yie mar jolupo kendo kelo miyo yieno onimo manyaka sani luoro nitie ni ji ariyogo owito ngimagi. Jolupo mamoko 6 to nyo otony masira makamano. Chenro mar manyo ringregi ochakre okinyi ma kawuono, kata kamano tend dho wath ma asa to kony kuom piny owacho eno ni oyudgi. Anyuola mag jolupo ariyogo bende ogoyo tach e dho wadhno kaluwore kod chik luwo ni nyaka gibed kanyo mayud ringrego. Yamo noloko yamo ma wuok yo kindu koni to moro chako diyo loko koni apoya kwa yamo loko kocha notamo madhar control yie madhar oginene masin notame control mo lose control mano momiyo yie nolokore ataro kama endi monyuma wapi mon kaka nwa survive Nyasaye mano ng'e ka wa survive. Kani gigo kinyi ipoya gi wach ni jaduong' odong' e nam nokawa gi buok mapenjo ni nyithindo gi ada muonyo gi kosa da timo gi nade to kuma da ter gi be onge ane mano weya kodgi to mae taya mane ni dalawa mane wang'eyo ni wan gi ebo governor wa ma en Peter Anyang' Nyong'o, wang'eyo ni wan gi mbunge wa mwahero Dr. James Nyikal, wang'eyo ni wan gi MCA wa ma en Ajumbo. Wakwayo uni kamora mora ma uwinja wuoguru oko mondo ukonywa. Nyo yudore ni joma nodhi nam life jacket ne nie yie tok ne girwako. Kora kwayo jonamwa Masat Beach ni komi life jacket to rwak life jacket mondo weche mag tho mag beach gi kik yudre yie mora mora.